kudho firimbi tuke magadhula mapacho ka league duto. Riwruok matayo tuke magadhula pacho ka FKF baada ma Murang'a odhi nyime gi timo tiegruok ne ji migeno ni biro medo kwan mag jokudh firimbi. Ore maromo 23 chako timo tiegruok margi odiechieng' ma kawuono kama en thuolo mar dino fuok mar nok mar jokudh firimbi mokwako league ahinya to mago mag division mokwongo gi mar ariyo. Jogo mabiro tiko kendo sidha Yanga bende biro bedo gi ting' mar puonjo jok mamoko. Your face can see in between. From here, I do believe there's a number idea because we have very big shortage of referees in Murang'a County. 2, if you look at Kagema, we have about 4 to 5 trained referees. So the moment we have a tournament or a league match, we get referees from Kihalo, from Dhika, to come and officiate games in Kagema. Na wakati referee amefanya kazi yake vile inatakana, wale wanamshutumu ni vile pengine hawaelewi sheria. Kwa hivyo tuiangalie kwa pande zote mbili. Ikiwa amefanya kazi yake vizuri vile inatakana, tupongeze referee kwa kazi mzuri amefanya. Ikiwa atakosea kwa sababu binadamu ukosea, pia tunampa nafasi ya kurekebisha. Bad Migao mar Kenya Tourism Board